Sasa hiyo mic waiattach pale. Ni mic sasa iko ndio line. Kana bila. Umeshaanza. Hii imeshakuja. In a take of 50 minutes. Just kucheza. But the Connect it. I'm not again. 100. But the best thing is, again, you don't call me Chaptigo Kata. Again, power, and that's why direct. I need to still you can use those Erokamano kwaya. Okang'e ni joka puonjo sebiro. Jakupuonja osebiro. Agin ka. Mati. Odo mi utolo wache gimoro matin. Amoso uno kweuru. Okwe kendo. Kachopoka ezemna kurani leo kwa ng'eyo nima kama nyalo timo to chenro ma Nyasaye opogore gi chenro ni imbeni omiyo wapake ma Yesu nikech ene mochano to bende ene mo chiwo kendo ene mo ka koro duto wagonye mana erokamano ni nyathiwa odhi oywe koda mago kendo. Amoso chakruok no pakwa wanwa kapuonja to nyako monindo ni en nyakwarwa wagomo ahinya kuom otimore ni wawe lwet Nyasaye ene mochano ene jachiwo kendo ene jakawo akwa ni mondo nyakwara odhi gi kwe awe ugimam. Sama nyasi dalam familia kedua oh famili abo de ole da festa amoso ku Yesu no kue ama chungade ana wadi ni won ya ibn bela ana alo min bela woi mara de ana don we che ora ne orda ana wor bob ora Doro nyapeni mone lokali ndio tuenye zayo ketuni kama kwa nyota aneno nyapeni mataka mugi kugiro ni moja meno moro chao ai ile mbele ni moro ni lizi nanya kaneno yero bino kanini podo matindi go story matini kaka matini wachi boko kama nyapino yero manya
Daka mateni ndio bote mtakatifu. Kabisa. Kudere nyaka muke Australia. Katika Morocco in case waisanane kama hii ndio kasi biro. Oroka ati Cameroon na ati Cameroon aero. Ora dima godo. Ora duogo. Wakati kwa sababu ni charge. Ora biro kanyo kwa kitwe. Daka matika kama ni mbele ya watu. Akaoge Asante sana. nazichukua kwa sasa Erokamano watiko kapuonja maber. Koro ni adwa miyo Joyland School Representative. Kama Joyland wamefika, tafadhali mje angalau mseme kitu juu ya Betty. Joyland Representative. Bwana Yesu asifiwe. Abiro ka iluwa ni alufu daru kanyamela ambia semo kanyagoro nakuyo Joyland Station School Beti Priska wa pangi kuyo malech kaka school yodwa mokono biro ka Odhiambo moko be niyo koro nikech chenro mag kanisa okonyal rito jomoko niyo kome kamano en kuyo makende e school nyithi school be ng'eny nyithindwa nigi conditions ma iluongo ni ma vulnerable moko nigi wheelchair awaneno ka wuotho kodgi biro bedo matek kodwa. Koro an school ora mondo agone familia mama baba mar Betty gidani mar Betty man ka obiro go mos. Adwa wacho ni Betty was a very disciplined girl. Betty na nyako maler, and above all Betty was punctual. And noko kubira school likele kiji mang'ich kabisa. Noko yin bare school. Odo kone dani erokamano. Betty lalare kabisa. Odo ko erokamano kuom rich. Wasomo muma. Nitie verses moko ma wasomo Ecclesiastes. Bugi iluongo ni Ecclesiastes. There's a time for everything. It is such keyo, such faith, such keyo. Mena sawa timotije. And rieko moro nowacho ni wherever you are at any given time, be ready to lose a precious one thing precious that you have. Tinani mula moro ma in go minano ni berno. Nyaki hiki seche duto ni onyalo lalni. Kwa kamano wan odoko mos makende. Thank you very much. Erokamano. Thuolo makoro wan go wadhi miyo dada Sheila Opondo. Is she around? Sheila Opondo ewaseluonge chien kacha. Bang Sheila Opondo, I'll request Joseph Ogendo to be around. Ka Sheila siwuoyo to Joseph Ogendo wakati itokawa ni wako. Bwana sifiwe tena. Ani ngailunga ni Constata Opondo Sheila. Ani agem yala aniko. And I'm a friend to this family. I've been a friend for the longest time. We went to school with Susan, and we finished in 1996. We might look young, but we are growing old. So ako niya sa erokamano. Thus, I came to meet Susan in high school in Burgas, and we've been very good friends. However, how much she's far away, but I'm always here. I come to see Mommy,
anytime I feel like. And anybody will tell you Opondo is part of this family. You see, even I have a flower like them. So when Betty fell sick, Susie called me and told me, Opondo. They called me Opondo. Opondo. Inalogo Loreno. Thanks to Susie. And so through medically, I cannot. But I can mobilize people to do it. I did it. I went on Facebook, status, and I even called friends who came through and went to donate blood for Betty. And we were with Mama Betty in hospital as I was giving her hope that this one can say the lawyer no. Nangi real more. So the next day I had to travel to Zika, my cousin's wife. So I told Mama Betty, I'm coming in the morning. I can't sleep before I see Betty. So in the morning, I rushed there, and I was traveling to Butere. I saw Betty, and she was in good state. And I confirmed to Susie, don't worry. Today, just have a sleep. Betty's doing fine. Little did I know by 2 o'clock instead. And Pam called me. I didn't check on my phone. Kumesu just text me at Opondo. Things are not right. So, checking on my phone after getting a phone call from Pam, I was like, okay, I cried. I really shouted. But I remembered, Yapinio said Agore, and he belonged to rest. He really needed to rest. And I told God, if it was the best thing for her to have peace and be healed, let her rest. We give glory to God in everything. She was a flower to us. And we thank God for the time she was here with us. Thank you very much. And thanks to everybody. Here we are with some of us Korugas. Maniwatingo got to 96. Lutfin. There's Lutfin. And many others who have come. And many others and friends to family. Lutfin. Winnie Oko, Lillian Oko, Christopher Seda, the rest in Jeremy the wife, Carol the seeker, Andrew Oko, Okendo's family, as whole, Charles Oko. So I really appreciate you. So I don't want to take most of the time, and let's talk about Betty. I think this is the final journey for Betty. This is the final time we seeing her. So sad, but I think that's the way we can deny. So let's just accept by just appreciating her and celebrating. So, Betty was a very simple, jovial lady. And I come to close to know Betty. I was in the US by then. And I had a sickness, and I was with Susan, and most of the time Susan could tell me, Betty could go to the hospital all the time. But that being said, she survived a couple of challenges based on health issues. The other week, I reached out at home to my grandma, Mama Wilkisto Molo. If you're here, we really recognize you. Mama Wilkisto Molo recognize you Mainchere. Koro wadoke tolumatin. Koro ka nyatini awacho wachne. Din nyitindo ma ambe akaw kaka nyitinda. Sanya Nairobi. Ka kibiru Nairobi. So one kori. So hilo ka nyakoni kada enchi kaka litie to watch to kendi moro mane chande. Engi mane chande ne en ni kaka onyalo create smile. Kada kibiro dala hika simo kibiro kanya tiro ka en o smile seche dutote. Kore momi owachonia o shine kendo o keep on smiling. I don't have that much as at now, so I'll conclude. But I really appreciate MP
Adumu Ward. I know he's trying to get into positions over here, but he acknowledged the family, and we really appreciate the support. All the groups that you are in, we really appreciate that, and keep on supporting. Family is not about the bloodline. Family is about friends and what you want to achieve from that setup. Thank you very much, and MC, give you the opportunity. Thank you. Sawa, asante. Par Union High School alumni Orwadi Adhiama Pakalo to one for Padogichen. Par Union wamefika? Bado wajafika? Kama Par Union na wajafika, na tunaona tunaendelea kumaliza, at this juncture, wacha nimuite there is someone written auntie. Sijui auntie ni nani? The name is not indicated. Okay, Susan, come and say something, please. It is written auntie. Muso Vitoli Rosopake. Yinga and Susan, okay, Nanti. Yinga and Susan Seda, Udiambo. Anyamin Bob Martin. Adwoko Uto Mochokreka, Rokamano. Angini Chiro Moroni Kiposwa. Moko Njadara Jambili. Angini Jopanisi Gohala. Tie Jopondi go beniti mo gipagiti mo pao nafas ubete kodwaka agone Nyasaye rokamano. Thank you so much for coming. I don't know if it's my time to talk, so I have to put my thoughts together. I want to recognize people who are here. Upondo, my friend was already here. She decided to say our age by saying when we graduated. Wako kuchinkamano. You are Jojensi. Atedo Seme. To Wadaka Hero, I really want to recognize my husband and his family. I think one of them was here. Anybody from my family side, my husband's side, and is she here? Where is she? She's here somewhere. My husband and all his family is Gibeti. And I just want to take this opportunity to thank them. I see my aunties, Mwaka Bonyo. I think somebody will recognize them later. But growing up, I know Nyandi Wedega Oksaga. So I want to tell you, Dr. Polo, my aunties and my uncles, thank you. Thank you for standing with us. You mean so much to me. Agoero Kamano ni Dr. Ponyo. Agone Jo AIC Ogada. Kaneno nyithindo gitaneno kae mana chako. Achako AIC Ogada. Awere youth jero ne oluongo jokwaya, donje jokwaya. By the time I was leaving AIC, I was still a young girl, and I was singing in the youth choir. So I just started to go to AIC choir and I was doing kae ekumadonje. So I go to AIC Ogada for standing with us throughout. I want to also recognize my family members. Kanya winjo ni bit woto gimo wacho ni watch the show.
Those are the first things out of the mouth. Nikitogeni shoshobo borite. So Betty, negotiate ni papa. Maggie would they just whisper. I don't know what they whisper about. And I want to give you your flowers when you can hear me. They said thank you for taking care of this little girl, my niece. Bob that is my brother, has 4 girls. Mohero Wungi, Gigi Momio. Bob, you're a great father. And thank you for taking care of my niece. Jalobet Butaka, Mama Ben. Namera. Odilgi Bob. Odilgi Yitinde. Manyin Majenzi. Odilgi Baba Bob. Odilgi Min Bob. Yamera. I want to say this when you can hear me. Thank you. I love you. Thank you. I want you to know that. Thank you for taking care of my brother, taking care of my nieces, all these 4 beautiful girls. Thank you for taking care of me and my shenanigans. Thank you. I got come. I need to better than me. Taparo dia beach. Betty Priska, Mochak Mamawa, 2 people Mochak Mamawa. Betty Priska, Inyara, Milunget and Wakao Hongo. This was my baby. What time? Nyasa wa Inyara Koruseti Momoromo. Bedmos. We thank God for the healing of Betty. Healing would mean that she's well, or that she's well, and she's healed because she is well. I just one of them. I see my pastor here, Pastor Yusho. Thank you. Thank you. Ogoero Kamano, Mario will go, Doko will need, okay, recognize you. Oh, my uncle is here also. Can you talk about Onyango, my uncle, my dearest uncle is also here. They'll be seen someplace. And my cousins, actually my cousins from Kabonyo, Doris here, Edwin. Thank you. My other cousins have been recognized from my dad's side. Ogoero Kamano. Thank you so much. Ogoero Kamano. Thank you for taking this time to be with us. May the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you. And Betty Priska, I release you. I release you. Mama, I'll let you know custody for you. Kawuna gonye. You mama na. May the Lord bless you. Amen. Asante. Philip Obango. Philip. Ne kanisa mogin madunga nya mubiro konya anyuola osiepe mubiro konyo koyo nyara ma kunyoero an mana gi wach matin gech wach mar Betty nyobuoka mokanya wach mare Betty ani manya wuothogo ne ochalo kaka code driver e batha kendo kamoro amora madhiye kata kwaringe e town to ng'e kuma wadhi owachona ni ok walu yo ma nitie jam. Betty nyowiye ler nye nyathi maber kendo wuoyo mos kodwaro gimoro tinene kong'iyo jomatin kodwa wachoni to kone ni wuon rupe adwaro soda mang'ich oyudo. Betty wawuothogo mang'eny
beti nyonya baka abite gari seche moko tama ng'iyo kom mabatheni nikech ka ng'iyo to ene manene omiyo otimore malit. Ago erokamano ne jonyuol beti manyo chung' kode matek ka giwinjo kata an kan kode oko kucho to kawacho ni kama to gidonje. Ago erokamano kendo ago erokamano ni jaduong' manyo chung' kode openja to beti ni kanye to beti ochamo ang'o to kata ka beti odhi osiptal an emogona simu to uchopo kanye be daktari osemunde to chal nade duogi bioma nyocho chung' kode matek ahinya kendo nyocho hero beti to openja samoro kata katero beti e fisio ineno lokruok akoni ni beti to nigi lokruok maber. Adieri sama koro nyowewa ni beti nyotegno wang'e ni nyalo timore beti nyochung' wang'e nochwe be nyochoko tuore mama nyobuogowa kendo ago erokamano ne Beti an be samoro ok wanenre kode an atimone tijega to kata an mana kune tawinjo ka simo ywak engele Beti nyaka chiam gimoro kochopo dala kendo otimo maber kabisa. Ok inya mera moro be nitie Susa Nyasaye mondo ogwedhi ahinya kamoro amora ma wamanye ngima Beti ichung' motegno nyamera be in adier samoro wachandi to in sama nindo. Erokamano Nyasaye mondo ogwedhi. Erokamano Jose erokamano. Kendo ago erokamano ne joga moko nitie ma ok dang' awe mokawacho jo skul fwaye uru mana kamae joma lich ahinya katero Beti skul ilalara kendo nyithindo manyicha en godo mosiepene kata kaka adwa dok e skul no ok ang'eyo nikech an nyo gigore kuoma nyithindo go lit Beti iluonge mana ni Doli osebiro achopo ni Doli osebiro nyocho here miya onge gimang'eny mane manyalo wacho kinde gi Beti. Erokamano Nyasaye mondo ogwedhi. Erokamano Philip kare ok ang'ega ni ng'e wuoyo kamano. Nyasaye mondo ogwedhi linga mang'eny kendo ng'ato ok nyal ng'e ni wuoyo. Allow me to recognize the presence of Bishop Omoa ang'ene dala nyaka wa recognize your presence sir. Also want to recognize the presence of Reverend Joshua Mbo, the chairman of our Western Lake region. Nyasaye mondo ogwedhi. Allow me to choir to sing a song. Thereafter we'll invite the chief Monego Benedi Kamachielo. Choir will praise the Lord with one song, and then our chief will say something because he wants to go to another funeral. Kaya tobange wabro luongo jomodong ka magin alumni man high school. Kaya to wachiko manade in a family. Again,
Asanteni sana kwaya. Call upon our assistant chief to come. En bende en gi lel, ang'eni min gimoro tho. Iko samantie ni bedo jatelo tek. Chune ni nyaka wuoth kuonde gi be. Ruoth. Aba. Ukamano Elda. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Iluonga ni Isaac Ogada Oliech, Assistant Chief Manyera Sub Location. Yena mondo akel kuyo mara makende ne Bob kod Pamela. En chenro mar Nyasaye. Weto nyathi mayom kama ok en gima yot. But en chenro mar Nyasaye. Nyasaye mondo mi uteko mondo ukal godo ma. Mama mos ahinya kuom wito nyakwari kod baba. Jaduong' mos. Nyakwari nyochi hero. To koro Nyasaye okawe kapod ngima. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Kaka jata chokruok owacho, ambe an gi liel e dala kocha, to awacho ne nyaka chopi, nyoro be nyan ka godhiambo. Awacho ne nyaka chopi mondo akel kuyo mara ne family mar joka Seda, kendo kuyo mar chief, area chief, nawacho ni ka chopo akel kuyo mare ne family. E yor sirikal, mana kaka jawacho pile, walando mana kwe. Kwe mondo wabedgo e family mwae, wach ka nitie moro amora wabed piny to waloso. Kik wabed jomohero gik miloso kagoko, ndalo norumo gi agoko. Tinde wabed na piny to waloso wach. Nyocha wan kod Judiciary Open Day, mana Malo Nyera Resource Center. To gima lit na ni jowa mang'eny ok bi. To wan gi functions ailago, jowa mang'eny ok bi. To wan kod kesi mang'eny machandowa. Sasa wan kod such functions. Akwayo jo Nyera, wadhi ur mondo wawinji. Ang'e ni jo wahero mana kuonde siasa. Kiwinjo ni Rosa biro, to ji pong properly. To but functions miyude information manyalo konyi gi family mari, to ji ok dhiye. Wadok chien. Nyocha wayudo puonjruok e weche machandowa moso mag lo, kaka itimo succession. Ka in kod kamoro mari midwa timo succession, kendo wakwayo jo Nyahera, wagolu lo e nying joma osenindo, waketu lo e nyingewa joma ngima, mondo wae weche mang'eny. Kendo mondo itim mano, ng'ata ng'ata ma Nyasaye osekawo e family, wabed kod death certificate. Moso joma dongo machien go. Ka ionge death certificate, bi office. An gi forms mag late death registration, abro jazo ni kae tandiko barua. Kanyo ta yier yambo. Jadolo, kanya yier yambo. Gimomiyo ne ok ukawe ndalo no. Abro wacho gimoro kanyo. Kae tiyudo death certificate. Nikech mondo ilos weche lo, nyaka ibed gima nyiso ni wuon lo ne osenindo. Kik warit nyaka last minute. Kinde be oket ng'ata achiel as administrator. Watemo nego wachno. Ni ubiro ya wuya boro man kod families gi, ni wan wayiero wuyi maduong' mondo obed administrator. Watamore mano. Sani watamore mano. Nikech jomoko ket nying kamano, to ka chopo mbele, to gilokore. Wan gi kesgo machandowa. Ora ni mondo kin ng'ama duong' man gi nyithindo madongo, pognegi kargi, gibed gi kargi. Mondo wakel kwe family. Jonyuol ma nyithindgi ochopo higni 18 ma nyotimo penj, kata ma pod nitie skul, ora ni mondo gikaw IDs. En gi nyathi, kata pod nitie skul, ka ji obiro half term in 2 weeks time, kata next week, kel nyathino mondo okaw kipande. Nikech rito mag skul ka samoro lewo ma skul ok organize. But kochopo higni 18, nyathino nyaka bed kod ID. Kaito nyithindo ma pod nitie skul matindo nyaka bed kod birth certificate. An gi forms. An gi forms bia taloso to giyudo. E weche mago mag security. Thothne watimo patrols mawa, kendo adwa goyo kamano ne joma cooperate kodwa. Ber kabisa. Ni joma gonwa simo, ni joma miwa information. Ber kabisa. Kendo kaka security department marwa, ok wa disclose
gimimiyowa ok oyienwa mondo wa disclose. Koro ka in gi information about security gimoro ok dhi maber kik waling, bi abi wachi mondo wakonyre. Owinjore jonyahera kik wawe moko watimo mano, wakonyre uru mondo wakony gweng'wa. Sani watiyo very close gi OCS mar Miwa Madago kendo judiciary. Nitie kes machandowa to wa coordinate kodgi. Nyithindo madwa chendo nitie sani ma kwamako to andiko barua ne court direct mondo kik gibed released nikech gikelonwa koko ang'o e area mwae. Koro wawuog gi nyithiwa mondo wakonyre uru. Mogik, Nyahera sub location sani koro en location, nyochopoge sani en location. Jok mane gi dwaro mar bedo chief ma Nyahera location, thuolo nitie kendo deadline mar submission of applications en Monday 16 saa 11 odhiambo. Koro ka in ng'ama nyadwaro bedo chief ma Nyahera location, thuolo nitie, opoge didek. Idhi pog Nyahera location didek, 3 sub locations. Mano biro mbele kanyo. But as we speak, Nyahera is a location, there is chance for chief. Wakwayo jowa, mine ma okend Nyahera, watemuru mondo wa apply mano tich mobiro area waka. Dong ber kwa mano biro dala waka. Erokamano. Koro mane kwayo mar waketi mondo wabed kod kwe. Kanti wach mantie ofisa oyaw chakre okinyi nyaka odhiambo. Kendo watiyo very close gi elders. Agoro kamano elders ma Nyasaye omiyowa mondo watigo. Pod akwayo jomoko paro ni tij elders, village elders gi en ma tij dongo moko ma ok ang'eyo paro ni chal nade. Ka in ng'ama diher mondo gweng' obed gi dongruok, be wati together. Ahero jaduong' Michael Obadha. Ka in gi wach biro office, samoro be wabet piny to wawuoyo. Ka in ng'ama diher mondo Nyahera obed kaka dobed maber, dober kwa tiyo together. Sani government gi judiciary kelo cases, several cases gi idwoko nwa piny ka through alternative dispute resolution. Koro wabed gi yo moro machielo mondo wakel godo kwe e family mwae. To jodongo mobet kagi wadwaro un mondo konywa kelo kwe donge. Kik wawene jomoko ni mano mar jomoko. Samoro biya baraza ka wantie, an gi baraza tich ariyo gi tich abich. Biya tikonywa winjo wechegi. Nitie moko ma samoro kibiro kanyo tiwinjo, kibiro chiwo guidance manyalo konyo kelo kwe ne family mwae. Koro kik washai, kik wabed mabor gi tijewa gi. Sani wadugo mana gweng' ka. Chieng' tarik 24 nobed tich ariyo mabiro cha, anabed kod baraza. Sani ahero tero baraza gweng'. Nikech kiketo baraza ka chief to ng'eny ji ok bi. Koro adhi kod public baraza e villages. Wanabed jeshi la wokovu wang'una malo kacha. Tarik 24 yie uru mondo ubi. Awuotho kod jo agriculture, dok sani koth oduogo. Donge gipuro, gipuonjowa nyapur masani gi kodhi monego bed ni pidho. Awuotho gi jo health, gi public health. Ka ni wach moro amora machandi public health, awuotho kodgi. Awuotho kod jo stima, nyocha awuotho gi jo stima Dago Thim. Cases mag kuo mag waya, nyocha medo Dago Thim gi mita. Nyocha awuotho kodgi. Kendo giwacho ni kik tiyo kod technicians. Nini bete got, technician ni mada apply ni stima, imiye documents gi, miye nyaka pesa di chulo. Hero shortcuts. Odhi manyo polo moro ka moro, to manyo waya moro ka moro, to manyo mita mokwal, kubiro tweni. Nyocha jo power owacho ni ka in kod mita ma ok mari, chakchon. Dika power bing'ia neka nyingi nitie mita no. Ujere maber. Dichopo sama koro giwuotho to ging'iyo mita, to ka nyingi onge tikawi. Nikech unimwen kare di kuo mar mita. Kik wa air shortcuts. Ida ywa stima, luwa the right channel. Ujere maber.
Koro awuotho gi chimgo e baraza mwadhiye kendo gipuonjo jowa. Awuotho kendo kod OCS bende puonjowa weche mag security. Koro kwa luongo baraza kamano takwayo jowa mondo wadhiye uru mondo wawinj puonj. Ka in kod penjo moro amora koro nitie penjo. To wadak joma ni kod ng'eyo mawacho ni joga tho nikech gionge information donge. Information mwongo gono emora ni mondo wakel mondo wakonyre. Kik wari lai kuom josiasa. Wayud information from the national government ma en office wa mwantie. Gima chandi no wanyalo loso. Bedo wach lo, bedo wach ang'o, wantie wanyalo konyi. Nyasaye manyalo gik moko duto mondo telnwa kendo omiwa ngima maber. Erokamano. Erokamano Ruoth. Erokamano. Osenyisowa ni elders kik bed jok masikong, jok mojony. Erokamano. Thuolo ne adwa miyo jo Kabonyo, a representative from Kabonyo. Kabonyo representative mana pani korgi mama. A representative. Neno ninga poki chopo ka. Barak Oyange. Isani je moro ni Barak. Konge giwachi. Gilbert Oyange. Gionge giwachi. Sa? Gilbert ema biro no. Haya bang'e to wabro their siblings Chris, Liz and Bella, be prepared. Erokamano. Mlembete. Moso jo Kristo. Kama ndiko na moso. Ana ja Kabonyo. Min Bob Nyamera. Malo mari. Moro make. Ango make. Yathini ohera nyaka chakre. Koro to nondiki. Nyocha gije biro dala gi moso dani. Biro moso nyaka an bende. To nyocha nyathi malaike ke jogo nito rite. Kuma dagi no hae ile. Kama nyuole bende ile. Unipa Kenya Nyasaye. To beti ana kaka ng'at moro wacho. Nyasaye otiyo tije nyocha en great. Ite biro dhi sama biro dhi ema kwati mana. Ema kuong'e. Omiyo min Bella Bob nyathi Nyamera nondiki sai mopogore. Kaw mana gi ng'wono. Erokamano. Erokamano jaduong'. Thuolo ni adwa miyo Chris and Liz together with Bella mondo gikel eulogies magi. Karibu. So read the eulogy. Most of them and this Abeloko and this is Kanakai Abeloko. Sanjay Usana from Biro. I'd like to take my friends. Why all the way from Nairobi. Moko Sumo Godo Chemedil. Moko ya Kadaskunde Moko. I don't think the Chome family. Nikecha Osepno Sumo Kode, but Nokonya Meki, Oro family net, Longe Umenke, Sankisana. With this other things. I'd like to thank everyone the Gada family, the Dead family, all people, and my family members and pastors. Everyone. Thank you so much for making it.
I'd like to thank my friends, my colleagues from here. Thank you so much for making it possible. Bella couldn't make it today, but went for the Valentine spirit when online. Take him at him. I want to say on behalf of me and my sisters and my family, thank you all so much for the love and support you guys have shown us and our family during this difficult time. Betty, we love Betty. Why are Betty? Betty and I'm a peaceful, someone who brought us a lot of joy. For that, we are grateful to God for blessing us with her presence in our life. So, Wada Komanero Kamano, for being in solidarity with our family. God must lay Betty to rest. May she rest in peace. God of Kamano Kendo. Thank you guys. Manobella and Pastor Noah, and Maluo, Pastor Liz, Pastor Betty. No longer the IBC, or Isabel, Elizabeth, Betty, and Christabel. Anyway, anti-masomagiology, Angacha. We gather here today with heavy hearts, yet with gratitude from Precious Life. We are blessed to share with our beloved baby sister, Betty Prisco. Though her time with us was short, her courage, resilience, and love left a last mark on all who knew her. Birth and family background. Betty Prisco was born on 3rd March 2011 in Nyahera village, Kisumu County, to her loving parents, Mr. Frederick Boboko, Anginunge Ute, and Pamela Odalo, my mother. From the very beginning, Betty was a cherished child, surrounded by love and care. We grew up alongside our 3 sisters, Isabel, Bella, Christabel, Anne, and Elizabeth Oko, Lil, who loved her deeply and stood by her through every stage of her life. Betty was also blessed with devoted grandparents, Maurice Seda, thank you grandfather, and Priska Seda, Shosho, who presents guidance and love meant so much to her and the entire family. Special recognition goes to Auntie Susan, thank you so much. And her husband, Uncle Walter, who couldn't make it, but he's here spiritually, so we thank him too. Who played a major and unforgettable role in Betty's life, especially through her illness. They supported Betty and the family both spiritually and financially, and they stood by us during some of the most difficult moments. Betty loved Auntie Susan dearly and always looked forward to her visit. She treated Betty as her own daughter, and together with Uncle Walter, they showed us constant love, generosity, and care. Even when we were not always physically present, their support and presence were felt in every way that truly mattered. We also acknowledge Awino, who was there for Betty. Awino is my mom's sister, who lived with her throughout, who was there for Betty every single day after school. Awino ensured that Betty ate all her meals, completed her homework, and took her baths. In the absence of parent, Awino loving took the role of a guardian, providing care, stability, and nurturing that made Betty feel safe and deeply loved. For this, we as a family are forever grateful and deeply appreciative of her love and sacrifice. Betty shared a very close bond with her cousins, Zana and Louise, who I think are in the crowd somewhere. Being close in age, they played together often and formed a beautiful friendship with laughter and joy. Seeing as Betty was way younger than us because of our age difference, at least she had somebody to relate with, the 2 cousins. These moments of play brought Betty great happiness. She also dearly loved her cousins, Jerry, Jude, and Jane. Those are Auntie Susan's children. And whenever they visited, they spent time playing together and creating cherished memories that will forever remain in our hearts. We are forever thankful for Grace, Mama Zena, who showed Betty so much love in simple but deeply meaningful ways. Grace always made sure Betty was cared for, often spoiling her with snacks after school, ensuring if Betty arrived home late for any reason, she was never hungry.
It was through Grace that Betty met Zena, and from that moment the two formed a bond like true sisterhood. To Betty, Zena became a younger sister she never had, and the relationship brought her immense joy, comfort, and companionship. Education. Betty began her schooling in 2014 at St. Paul's Chiposo Academy, where she learned and grew until 2019. During her early school years, she showed determination, curiosity, and a willingness to try, even when life presented challenges. Following her health complication that changed the course of her life, Betty joined John Lennon Special School in 2019, where she continued her education until 2026. At Joyland, she received special care, patience, and understanding. Despite her physical limitations, Betty remained eager to learn and participate. Her education journey was a statement to resilience, strength, and unyielding. Liz will take it from there. Religion and Christianity. Betty Priska was a devoted Christian and God-fearing child. Her journey of faith became especially strong after she fell ill and later recovered. During that time, members of the church visited her, prayed with her, and showed her love, an experience that deeply touched her heart. From then on, Betty developed a strong love for church and rarely missed Sunday school, unless she was annoyed. She looked forward to attending always, had made an effort to participate actively. She especially loved taking part in Sunday school presentations such as those held during Christmas, when she probably joined her, supported her, and made her feel accepted and valued. Through them, Betty found a sense of belonging and joy that they played in keeping Betty's spirit together. When she suffered her first stroke, which left her partially paralyzed on the right side of her body, despite time, her aunt at Chino, Mama Flo, played a significant role in caring for her and supporting her. It was through this period that Betty was introduced. She loved dearly and embraced her sister, forming a bond that brought her comfort and joy. From around April 2025, Betty's health remained stable for a long period of time, filling the family with hope. However, on second, after being discharged, and she was rushed back that night due to extreme fatigue. Despite the doctors report her condition worsened, and she was transferred to Aga Khan to HDO. She stayed with her mother, my mom, and prayed. Unfortunately, her condition went worse. Later that day, she was moved to the ICU. She experienced severe pain and further complications. The doctors worked tirelessly on 26. Betty was more than her illness. She was a beloved daughter, a cherished sister, and the power of love in the face of adversity. Though we mourn her passing, we celebrate her bravery, the beautiful memory she leaves behind. Nakutumaini sina, na wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, tegemea daima yote chini yake isha, Mwokozi atanitosha, ndiye mwamba ni salama. Asanteni sana. Uminde clan Jacob Bishop Ibro prepared to welcome the preside over the function,
familia moyudo chandruok, welo, Michael Obada, Annalyn Magin Katanya, Nyayara is a clan, is a major clan, maniki sub-clans. One wadak Nyayara ka, Chakre poda wagi jo veiga, jo right over Nyaka, Lake Victoria Kocha. Keima Lake Victoria, maniki jipin Kocha. Guru anayir na berjako. Jako madara. Kaka ne kiko wajaka. Kanya rangi jo musumu. Idwa negidwa ni jo musumu mondo tamangana. Hotel negi. Jo musumu mondo hotel negi. Anka wajo na jidi na graduate in 1981. I could teach 1982. People don't believe. 81. Nakasana nyasai kod kuru koda. An managi weche matin kawuono. Wach mokwongo e yominde waka. Chakre tarik 15 Januari nyaka sani wasewito ji 7. We have lost 7. Chieng' waseko kata nyoro nywa koko, kawuono wa koko, kiny wan garambe moro mar mama, to garambe moko ma pod odong' e ji 7 moselusgi chakre tarik 15. So within this period, onge nyathi kata achiel mosenyuol, onge. Mano nyiso nang'o? Ng'ama nodhi sikul. It's a big problem. Onge. Ete wan gi bura waketie some incentive scheme. Mine ma Nyasaye konyo. Wanyalo miyogi gimoro to appreciate what they are doing to the community. Onge. Token ka kende. E piny Luo ka. Iluongo ni Luo Nyanza ne. Luo Nyanza ne Nyasaye okonyowa. Ni wan gi nyiri mang'eny malo chuo. Kija sayans to ne that advantage. Wan gi nyiri mang'eny malo chuo. To Jaluo e ng'ama population mare dok piny. Kano wasomo donge na wan namba 2 population. Namba 2 Kenya ka. Sani wan namba D. Wan namba B. Pod wadok chien. Namba 5. Tiene kuonge gi ji. Dala maonge ji be ji miyo respect adier. Okay, we are going to catch gima chayo. You people, you don't have the numbers. You don't have the numbers. No, I don't have the numbers now. We have people who can reproduce. What is the problem? Unge. Hakuwa. Ne akili mingi mano wach mawandoa maarifa cha. Gino interfere gi Jaluo. Tobende. Wan bende mane wadonjo e kanisa gi wiye wate. Onge history mar missionaries. Kaka ne gibiro, kaka ne giyudowa. To nitie gik moko mane gikelonwa, ma gin bende koro hinyogi, and they have changed. Joma wuotho e developed world gi. Uyudo ka the population is aging. Wazee mang'eny vijende onge. Idhi China, ne giketo ni nyathi achiel. Giyudo ka mano was a disadvantage. Giyawo,
kani. Kawan, anan gimana reo, aci komera de, kanisa ubi umon. Within the Ten Commandments, onge kamone ke niki kibere lango. Kani kito watani nobody. Nobody. Ten Commandments. And you know, I am saying Ten Commandments because why? When Moses went to pray, Mount Sinai, make Mount Sinai in it. He got those writings through a tablet of stone. No. He got those commandments directly from God through a tablet of stone. Okay, come on, I can keep it okay. And Maggie got a question. Kuketo no. Again, so I'm feeling sorry for our community. When you talk, you talk about Simon. How do you? Simon Magalam. Cool. Let us not do things to the extreme. The way we are suffering now. January, we have lost 7 members. Other sub-clans. People who are what you know they are not, who you equal. Give problem, Mary. Look, I have one problem, Mary. And all of us, our population is on the decline. Homeopathy cool can be better. How can we reverse this? How can we reverse population decline within Nyanza? Machielo, now I can university. I use sponsor not to PhD. PhD degree course. The challenges, how can we reverse this thing? Harmoniously. Accepted universally. Mondo implement. Mondo population maroja kizima low. I don't want to tell you. What's more than it? Umide ka wanjo siasa. Wanu aja ko sasa chon. Wasa bedo gi mayor. Wasa bedo gi TSS. Wasa bedo gi jama makogoi. Sane wale no ka penyi tungni. E kati wa manyo juluo heron. Wale no ka penyi tungni. E kati manyo juluo heron. But no give me one direction. Based on our past experience, onge jing moro ma jagoman we here Malay will accept to go back to be ruled by our Murima people. Or where we are broad-based, right, and we should allow him to rest in peace. Or where we are broad-based government. But the inner family is troubling so much to remove us from broad-based government. Why is this? All the management structures. Now you also make a decision. If one thing or go to Magot on the Kano, God gave me grace period, Moroccan, Moruka, then can I get low? It will be
What no man because of those who are coming after us. And a room, and 70 years old now. Ala hii ya praberio. Rajo wama bilogi. Kiki chandre kaka newa chando re. Jedumni nika wachandre ko narobi mali. Omeka kaka jogi chal. Samu duani, samu daru gimoro kumi. Obuyi kabisa. Samu daru gimoro kumi. Roko sa yudo. Roko ri gimoro. Kage ka awajo. I'm saying. Omiyo. Wala muru kuma jogo dotelo wano. Wan okwadwa nwa doge opposition. Uneno yorwa makalo kani doge guru. Most likely ni kami ya ibenti ya mane guru. Jaka to nogo lam nyaka chirni matindo ntiere tamak road. One of these are major road. Doge gimoro. Until when? Omiyo watanguru wanjo luo wan mokwongo. Kami dagi. Kata ka ingi a wall fence. Neighbor mari ni na. Doge jibedo ko wall fence. Okia neighbor mari. To dake. Ha? No neighbor. Mondo wawe uru ke supermarket nyiew ne kugi chiemo. Why the supermarket? To inya sa ko ni. Inya lo bedo ge nyithindo. Life expectancy in Africa is low. Let us not copy those people blindly. Life expectancy about anything. Joka will die after 7 in the back. One to we die. Very true. Near Mokundir Manenigi, they gave what they gave you Kawasungu. Sani Mirgo Lord. Umegi. We don't want to go back that way. Otherwise, I want to lead. Ikawach manganya baka wacho ni lala ni ndala jo siasa. Guru, mawacho ko mana maga. Din maga ka gichung banga. Dimbe wacho mana mari wek no maga mawacho tafadhali. Wacho mana mari. Ikidoge mara. Erokamano Jakom. Poloni amiyo Bishop Wilson to come. Wamoro mara Jakom no. Oklo donje mare no. Gimobe samo wanyalo donjo matene ni the name of the church has been mentioned. And we are here also to protect the name of the church. Apparently, wacha dir ni a Ten Commandment onge kamota mobedo limonariyo mana pastor jotich Nyasaye emo kel monariyo wano kwa kendi jomama akolo kenda Parone kano da tieko. Bwana asifiwe. Achunka giwach matin kabisa. Betty Priska live life na mang'eny ahinya e kanisa. Ndo kanya neno nyithindo gi mbele kato chunya wacho ni de an to nyithindo gi madu wuoyo to wadwa yiko Betty. It's mano a life mu live properly. Miagono weo kamano kumuono gi kwe ma wasebedogo kinaneno ka jodolo sibiro mondo yalo wach Nyasaye wadwa yik Betty chon kabisa. Agoero kamano ne Reverend Mbok en ja kanisa to bende en jaod Mama Priska achiel gi Baba Morris. En kanyo kabisa. Nitie ura moro jawacho na ni in kichung te wacho ka ni dala tin kik ji odhiye. Kawuono I want to agree with him. Kai manya neno dala tin kik ji biye mang'eny. Oyudo ka ji mobiro ka oromo dala ni kabisa. Omiyo apamo ni baba nyocha ne wacho na dier. Yesu pake. I don't know whether Susan
Chris, have you said anything? Oh, thank you very much. Kwa luane mondo akau puno ni ami ji ariyo. Kapok amiyo gi ji ariyo. Ang'eyo ni thuolo ok na wayudo mag nyiwendewa, mag wedewa, moa koni gi koni, ok samoro ok yudo thuolo makamano. On behalf of the family, I want to recognize your presence and I want to say we thank you very, very much for coming. We don't take it for granted. Wamor kabisa joka no majoka niwa jo nyiwende wa temo wa kamora mora jo adwa moa kinene kapunja wageno kabisa ane mana adhiya manyako ni kapunja ne urwako wagerwak maduong' kendo umiyo wanyako malicha hinya ma sane wadhi graduate kaka jokondo wadhi miya nying miluongo ni dhako thuon thur gi chuor. Kumano wagolo wero kamano ahinya warwako te kendo ka nitie wach moro ma ok odhi maber weno kaka dhano to nyo watemo yore te mondo gik moko te duto te obed kare. To molo kanisa, the work that I've seen from yesterday in the whole week that you have done, Okonyal Bedo get enough word to say thank you. God bless you so much for doing that. Adwaro mondo akel joma dwa kelogi gin joma onge wach. To don't know nyako ni kose yali injili sani. Adwa kelo baba. Baba dema na bedo sorry adwa kelo mama. Gi nyamin gi magibedo kamando gibika wamigi time maber mondo giwuo. Akwayo jawel sasa achiel kete ka mama biro mondo ubi uwuo kodwa. Mama sai mondo gwita ng'eyo digi kwaigi ang'e kaka chal ok en gima yot. Koro Nyasaye mondo mi teko kibiro. Sasa achiel please. Miaga chiel. Bang mano abro rwako baba aeto bang mano wabiro we thuolo mondo yal wach Nyasaye bang koseyal to min Bella gi baba Bella biro chung' mondo wuoth tieko. Erokamano. Utiyo gi nyathi. Gini ne pok neno gini. Asebe okaela. Sasa kata kidhi nyise odhi nyera nyera odhi nyise kata kidwaro gini kata keta status ya kupe gini gini mara na nongi ni mwetara Makama kanyo ibiro keto stanza mar ariyo kama mapok ochung' yena uru mondo arwak Reverend Were otim kamoro kanyo matin aeto aduog. Kamano Reverend. Bwana asifiwe. Timo mos ahinya pod wan e harakati mag mos ne dalane. En chieng' malich ahinya kendo ang'eyo ni en chieng' ma Bob kaachiel kod Pamela wigi ok wilgo achiel kuom Valentine's Day ma wigi ok wilgo e ngimagi. Wan kod achiel kendo yiena uru odiochieng' ni odiochieng' modich kendo awuora ng'ama nuketo noluongwa okaso wama ne wan gi functions adek. Moro waweya ni wabika nikech wachonwa nosetieki jokwa wer iritowa to koro wasebiro. Koro wadwa ni watim ma tap to wachak wadhi e machielo gin mana machal gi magi. Yeso paki yena mondo arwak Reverend Ombok embe en gi kama odhi e sani owach gimoro ang'e ni dalani ang'eyo kako tudore go maber
Nyasaye mondo gwedhi jatich Nyasaye kibiro kendo iwuoyo. Amoso uduto ni Bwana Yesu asifiwe. Ne Bog gi min Bella, war Bella gi da Bella, gi nyithindgi duto, ne Susan, ma auntie Betty, jo Kristo duto, amoso ni Bwana Yesu asifiwe. Mor mar chunya en ni pod ahero Yesu, pok aloko, kendo amedo here miwuoro. Ok abi ka, asebiro ka, abelo nindo mokwongo na wach en Reverend Werene, ni ing'eni nyathini moro nindo. Kapok adek abiro ka to min Bella ema gochona. Are you aware? Ni Betty is gone. Ang'ise ni Reverend Wero osewachona, but I'm coming. Ida sebiro ka, kendo nyoro nyaka mona bi motama. Kawuono tariyora kode. Ang'eni adhi rinda dilia kaka kangi welo moko monego abed go kamoro bende seche mag saa 9. Atimo mos ahinya ne Omeran gi jaode. An osiep jogi. Kendo aparo ni jani mosewuotho ok tin, owiye, nikech ong'e the journey we have walked. Alamo Nyasaye ni mondo wayie ni nyathi wasetimo ang'o, sedhi. Kendo ng'e pek ma nyathino osekale, higni ma 15 modage bwo piny ka, matin ni moneno berne. So majorly, you are the challenge, and may the Lord keep you safe. I'm very much pleased to see Sunday school. You have to watch more Sunday school, you have to watch Lemu. Tadu wako tamin gimoro, moja kele gimitoka. Eri nyako uwo. Nyathino was very keen. Ekelo nyathi nyamirigini kanisa. Kendo duogo ome. Samo drop e church to jo Sunday school ka erege. Iromo ne ka ng'at malich molor. Okel mana gi ndege. Ji te. Everybody was concerned about Betty. Kanyo office kanyo nang'iyo mos. Akoni ma e Nyasaye adier. Dongo bende ruoth. Da Bella. Gida ikwar Bella. Makuru kwar Betty. Gida Betty. The support we have offered of nothing no. May God bless you. Nyasaye okel kwe ne kanisa. Nyasaye okel kwe ne Bob family mare. Nyasaye okel kwe ne waduto ma wan e udi mwabiro. Reverend Omboke nyinga. Anyathi dala ka, anyathi odni. Dongo bed ne ruoth. Kata kabiro wuok, to kwe ma Nyasaye obed kodu. Abiro duogo. Mano wuoth piny. Okay. Now allow me to welcome Mama Priska, Dayo maduong' ka, mondo koro mos wende, kendo wach matin kuom nyakware. Mama, please. Sa wede asiepe amoso no pio rotina sopaki ao Nyasaye aburi ni agitwa leo kama Nyasaye
Erokamano maduong'. Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miya teko. Agone Reverend erokamano, Reverend Joshua Wade, Nyasaye mondo ogwedhi. Nyocha an gi pek kapabli beti nyalo tieko jumbe 2 kata sofa. Nakwayi ni please, just give me this week. Awacho ni wiki to adek. Erokamano Baba Nyasaye mondo ogwedhi. Mokwongo adwa goyo erokamano ne nyithinda 5. An gi nyithindo 5. Mokwongo en Gogo Uko. Mar ariyo en Walter Odhiambo. Mar adek en Pamela Ouko. Mar ang'wen en Philip Obango. Nyasaye mondo ogwedhgi. Kendo ng'ato ka ng'ato nigi ministry mare. Min Bella en information, en ka information and broadcasting. Bob en wax. Wuon Bob en food and beverage. Onyango en transport. An health. Ng'ato ka ng'ato nigi migawo mare. Jojo Ilan, thank you so much. May God bless you. Nyakwarana was a flower. Be it a teacher, be it a student, be it who. Beti nyocha jiwero jowadwa Nyasaye mondo ogwedhu. Kiloro lora mitoka ni ji ji laro kom beti no mondo kel beti. To beti nyocha nigi kwe. Nyathino nyocha war adier. Jo Sande, Nyasaye mondo ogwedhu. You know, in the ministry, is very important. Finance ministry. That is Susan Uko. And the finance. Can you chunga ni? How much do you want? Oko complain. Get what do to assistant man. Oko complain. Gino nyocho boga kakoro chichi gwaro red beti. Chuo Susi. Order. Rembeti nyocho chura kaka marem jang monga dunguti. Minister opondo lady. Nyasaye ogwedhi. There's a lady called Eunice. Nyasaye mondo ogwedhi. Minister for Information. Thank you so much. This is my daughter. She's not my daughter-in-law. She's my daughter. She's not my daughter-in-law. People are just wondering, kaka no chwe nyathini. Ining timoko yung transplant. She was transplanted. This is transplanted. Joko yange wora. Nyasaye mondo ogwedhu. Nyithindwa gi osechung' koda yawa. Kuchunge mondo ji oneu. Chunge mondo ji oneu. Barako yange. Nyathiwa pok ne ng'ur. Pok ne ng'ur. Awacha nyathiwa kuombo mokero. Okay, ati mara moja. Susan Odhiambo. En ng'eni luonge ni Nyongesa. En Nyongesa na an Susi noka kwayo. Mama na kwayo ne en Bob. Kapo nono ka Nyasaye ongesa Susi. To moloyo duto, Dr. Wuonda, whoever monge Dr. Wuonda diogo ni Dr. Wuonda erokamano. Dr. Lugalia momiyo beti owuotho. En rasi, en mchondo timo de beti efisio. Jowadwa an nita jokonja mang'eny. To gimanyo ulinjno, every single time wadhi gi beto osiptal, to anindo gi min ni. Ochuno. Be wuon gi ong'e ni ka min gi osewuok, to wadhi ko. Transport officer, where are you? Transport officer nani ay maber ni en nyakwaro yange. En ko dhi dala to ko da en nyakwaro yange odonjo nyaka ir mama bedroom. Mama wawang'e tinde onge. Kendo kapod kasechopo to penjo ni ero nyang'. Ma nyathina. Nyasaye mondo ogwedhi nyathi nyame. Sasa maluongo nyango ok obodh kata obed sa 10. Kata obed sa 10. My husband, the food and beverage. Akia kata wabiro chiemo enemo. Beti. Oje ni papa.
kawuono adwaro chuny be ok ong'ur. Wachamo ni nying beti. Papa, kawuono wadwaro gima kama. Wachamo gi nying beti. Yawe Nyasaye omiya ji ma very important. Samoro nyalo neno ka ng'ato wuotho mabeng to kare okia ni en ng'ama chal nade. To kanisa na jo AIC gima nyaneno kut Nyasaye mondo ogwedhu. Utimne jomoko bende kamano. Kora akia ni ng'ama miyo will go wherever please. Emona I recognize. Pastor Eunice ichandori malich mondo inenwa mondo ilamnwa. Jowadwa ngima ok nyal chun ngima. Kadi chuno ngima. Wan joka mori seda ni yotu wachuno ngima. Onge gima ne nyalo tamo kata wa ongego. Biti whatever manodwaro. Owacho ne bin mare niya. Bise wacho ne shosho gini. To ka min gi podwa badore. To kicho riek okaw sim. Shosho adhi hospital. To once ni beta wacho ni dhi hospital to she will go makati timori nade. To joga gi nyocho waseng'egi. Dekateka kata wacho ni leta malit. Don't waste time. Whoever must time man sikla. Don't waste time with a sikla. Ko wacho to dhiyo. Agone jo specialist ero kamano. Yo kamano. Ko adhi kundo dilaro. Bi wan ok ne penjwa. Tere kacha. To doctor osechopo. To se straight away osekete whatever. To beti Priska. Nyabob. Be kwe. Nyathini en nyocha en a flower in our family. Bet was a flower. I'm sorry we had a wino and atieno momi obeti wuotho. To gi Florida nyako matin kama. En mano puonjo beti wuotho. Kapod ne gi ndala kacha. Omako go Florida. Gidha got gibiro. Gidha got gibiro. Wachopo. Apa nyithindo gi ochopo. Sano beti ong'ol ma wuothi. To nyathino mako beti. Nikech nyathino ne younger than beti. Then 6 years younger. Maka beti to wuotho maka beti. Tatieno to chako gi beti ka ong'ol. Opuonjo beti ma beto wuotho. Ago niero kamano jaka neri min vela. Nyithindo manodak e dala na kanyo gin ni wendi gin nyithi bo. Nyasaye ohera machana di kanyalo yudo jok mohera kamano. To kendo gina thuolo gi nyithinda. Jolamo. Ero kamano. Min nyayo pok ne wiyo makilamo nwa. Mama Nyasaye mondo gwedi. Ibede mondo ikonywa lamo. Bete Priska nyocha en nyako mamuol. She was very kind. Kendo ne en jakeno mar mingi. Mingi wang' nowachi. Bete ki ing'eyo gimoro to kana kanto. Ka bete mingi nyalo wacho ni yawa. Ang'o matim nang'o? Bi. Idwaro nang'o? To se dhi e bank ni papa miye pesa ma papa miye to kano. Bete ok nyalo wacho gimoro ma gima kwayo kwar mare to miye. To kata mana wuon gini. Bete ne nyalo miyi gimoro. Kama nyothini ni nyocho riek. Bete ok ne dhaw. Nyako ma wuoyo mos nochaka anta jakwinyo. To bete to nyocha opposite me. No muol. Be ko wacho wachne to kodwa ni ng'at machielo winji. Nyathi nyalo bedo matin to riek. To koro kaka neno ko ywak bete joka mama. I'm very sure ni beto loya gi ywak. Beto higa nyadi par. An ang'eni ok no ywak kaka ko ywak beti. Joka mwonyo biro te. Kendo ginyalo romo kata tembe. Enena ni joni opogore. Kage para ni nyathi nyakwaro ngo nyalo yangi. Gibiro te. Gimuowa taluorogi, gihera taherogi. Wan bende ok wachwanyre ngang'. Waluongore mane nyathiwa. It doesn't matter ni biro from where. Kata bed maka wuonwa, kata bed maka minega, nyathiwa. Joma biro agonu erokamano to ulamnwa Nyasaye mondo miwa kwe. Kadwa wacho kaka nayudo beti kotho nikech chieng'no nokane akia gima notimore.
Bende pok modhi hospital ma kwanindo gi min mare. Atuma okanya. So that day, min gi nonindo kende. Thursday odhi to Friday no to koro na tu nikech an ka penjo dudo to koro atu. Awacho ki chunya ni oya nano ke bibi be kawuono ok adhi. Mami ni gini go gocho nano dhi kawo ne sha. Tapenji ni weye gi nga. Immediately kana osewuok to yudo papa kwargi no oherore kode. Be wach beti gi kwar mare ok nadonje. Be kowuoyo gi kwar mare to kik ibed bute. Owacho ne kwar mare ni papa idhi kiny iduogi nena. Kendo sano ne koro wang'e ber. Kendo chunyo noduogo ni to Nyasaye dwa miyo wa nyathi. Karo miyo wa kido marang'o waheri. Kaka kwar gi wuok ni kaka ochenj dichiel. Kaeto min gi gona simu ni madhi. Weche okethore ka. Beti koro tere ICU. Tawacho ne Nyasaye weche Nyasachwa miya kwe. To mar ariyo, gima wang'i miya ang' nakawo gi erokamano. Taluongo transport officer to wawuok wadhi. Transport officer pok nong'ur to wawuok wadhi. Kwachopo e ICU, udhi geng'owa. Tawinjo ka chunya oridore. Kare sane ma nyathi odhi. Kiwacho ni wadonji tayudo kogaje gi gik moko ogaje. To ka adonjo, ayudo ka nyithindgi gi ywak. Min gi ni be koro mieno wang'e to koro ane ming'iya ni to wang'e ongo in miduong' wang' ni ywagi. To ka neno beti tawacho ni beti osetimore nade osetho. To nyargi matin ma transport officer mare ni ima jatere gik moko. Soso we wacho kamano. Kata nyaminwa nyathi moro bino awacho ni un pod utindo. To doctors owacho ni wuoguru oko. Odwa timo giwa to chak timne ni. Chak pam kore acho ni ng'ama ngima ok nyal dikore kamano. Mano ng'ama osetho. Mano wacho kendo nikech nawacho ni ka ywak to anego min. To ka ywak to nyithindo ariyo gi anego. Nikech sano ni pod wan jadi. To ka ywak to anego nyango. Nyasaye nomaka gik mana kwa Nyasaye mane Nyasaye omiya. Omiya kwe to nakawo gima nomiya. Ulamno joka mama ubed kod kwe. Nyasaye mondo wedhu. Nyikwa seda kwara ero kamano gik motimo dongo moinga nongo pok natemo ne ng'ato. Jo kanisa kata gibed jok ana awuoro yawa Nyasaye mondo wedhu. Kata jok mana kenda ni onyango mera nitie bul mama matin ka. Biriwe kata ni nyathi. Kani gin Yesus. To kaka mwana wote kama kwa Yesus. Wete kama ni mana jao. Koro kose wondo gini mana jao nikech hera ma wan go ko yangi. To koro wacho ni nyako pakriwa. Nyako ko chako pakre. Ana nyika an yaro nyathi. Koro ne Yesus ko pasi. No Yesus kendo en man Yesus. O ma ko de katere ka. Yesus man ko ngoyiro na nyako. Nyako bera ma en mas. Ok dinge ni manone ni weni mano siepne. Omiyo jowa bedu kod hera. Hera nyolo gik mani kuno gik makoro hera nyolo. Ne kaka dala nyoko. Nikech bed mane Nyasaye ni Yesu nowacho ni hereu. Mane be gima wacho hereu kaka iherori in iwuon. Biro konyo. Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye no
donjore gi kwargi ni mondo gimor. Tich nyotek ka tosiepe Bob omiyo tich obedo mayot. An nyumo konya kanya bet kacha to nya ang'iya ang'iya ni ere gima nyalo timore, ere gima nyalo donje. Tuo nyathini ago erokamano kendo ne Susan gi dagi gi min gi. Betty en ng'ama mos to nowacho ni ka ng'ato wuoyo matek to miye stress. Nyathini onegowa ahinya to Nyasaye biro konyowa. Ago erokamano kendo ni Omolo ka nyaka watiegi ne wadong' ne chieko sani sani. Jadolo dwa wuok Mbella ka ang' iwuoyo to ing'e ni jadolo dwa wuok. Amen. Bob to onge wach, Bob biro na afuanu. En nowacho ni en gima wacho kuom nyathine ni ohero ma ok onyal wuoyo. Kuom mano wawe mana warwak Mbella please mondo wach. Ne jodolo marwa mar AIC, jo Nyasaye duto mobiro konyowa ko nyathina, wede, welo kod osiepe, amosou e nying Ruoth Yesu okweuru kendo. An be aonge mang'eny, en mana matin nikech ng'eny ne osewachi. Koro kapok awacho gimoro, miyauru dakika matin. Nitie lot moro mane oluong ka to ne pok gibiro, to aneno ka gisebiro. Dang' nenre marach kok a recognize gi, to nitie kaka we support each other in one way or the other. Koro Bar Union alumni, please ka untie kamoro amora ma untie, biuru mondo ufua. Kamoro amora ma untie ufua, maybe one person can talk on your behalf before I proceed. Bar Union, kamoro amora ma untie, aneno jomoko toka ka, akia kata pod gintie. I saw some boys. Alex is there, I can talk. Yeah. Karibuni sana. Maybe Alex, you'll say a word, then they just wave.
ne jodolo, jodala, osiepe to gi ji duto mobiro konyowa ko nyathi mar classmate ni amosu nokweu. Okwe kendo. Nyasaye ber seche te. Atimo mos ahinya kuom motimre ne family ni. Wan kako neno ka ni wan nwasomo gi Pamela bar Union kacha. Form 1 nyaka Form 4. Koro kako neno wakani ok wiywa ga gi jowe. En nyathiwa Pamela ma wasomogo mana kaka koligna no osewacho, nwasomo kode bar. Koro wajawuotho ga kama masira malich kamae ochopo kuom ng'ato, watimo ni mos mathoth. Owuoga ni chief, ok ang'eyo ni ne nitiere chief moro amora mane osekuongo ka. Gisewuoyo ni kare. Erokamano. Nawinjo kane an e ot, tawinjo kaka jakom obadha ni wuoyo. An bende kanye majiwo ni mine mondo mi ji okaw gi mang'eny, to kik gibed mana ni ging'eny kamano to ginyuolo nyithindo ariyo. Gitem gimedie nyithindo. Kaber to auchiel. Erokamano. Erokamano. That's it. Asanteni sana kuom biro. Koro kadhi mbele kadhi kawo sau mang'eny ahinya. Mara en mana local church, Sunday school. Agonu erokamano kabisa jo Sunday mosebedo kochung' gi beti. Kuomu naneno nyathi monyuol kendo kane osepodho. Nikech beti tuo nogoyo makoro onge gimonyalo, chalo ka gima geno nene oserumo. Kane onyiswa ni koro ok onyadhi mbele gi skul mar St. Paul's Kiboswa, nikech koro ok nonya timo gik moko kaka notimo chon due to stroke. Then we had to change the school mondo dhi Joyland Special. Koro mano I was like ni nyathini koro kata mana lemo yawa be obro nyalo. To kane jo Sunday ojitolea mobiro molemo kode, to neno ni yawa ana beti ji nyalo para nobiro lem koda kara gihera dier. Mama chakre kawuono abro dhi lemo pile ka pile mondo gineni an be ahero Nyasaye. Koro kaka nodwaro no, kaka wan family nwa respect, and for that agone list nyathina erokamano. Nonyisa ni mami kaka owacho no e kaka chunye dwaro, watimne kaka chunye dwaro. Nyasaye mosegole kar gine matek mar bedo gi stroke momiyo wuoyo mowuotho e Nyasaye ma pod bro telone mondo ne ng'wono ma Nyasaye. Duong' kod pako dong' e polo malo. Erokamano machielo dhine family na in-laws kama tede. Jowadwa gonu erokamano. Ok yot ga ahinya mondo sisters in-laws or relate gi in-laws maber. In one way or the other, nyiro gani achiel ariyo adek moko bedo matek. Lakini an Nyasaye nomiya rieko moro. Kabiro kaka donjo to nadonjo ka an a total orphan. Donjo ka say lose my parents. And I was very bitter for that. Nikech ing'eni bedo ka parent en gima very important. Nawacho ni Nyasaye ber. Nikech abiro ka aonge jonyuolna, but ayudo jonyuol mantie te maonge ng'at mosewe wadgi. Matieni pod Nyasaye noneno ni janyuol pod anya yudo kamoro. Koro kaka dina treat jonyuolwa, aparo ni nyaka bed kaka treat jogi. And bedo ni nokonyuola ka, na manyo formula manyalo donjogo kuomgi. An ang'e kaka wuoyo gi jaduong', ang'e kaka wuoyo gi madhi. Style ma wuoyo gi jaduong' ok style ma wuoyo gi madhi. Tayudo ka rado kodgi maber kabisa. Onge gima osekethore kata achiel. Father, agoni erokamano for being a good father-in-law. You are not only a father-in-law, but you are more than a father-in-law to my kids. Nyithinda ohere kabisa. Ka giwinjo ni papa is everything to them. Ginyalo wacho ne kata gima ano ginyanyisa. Papa nyisa mana ni ing'eni na wuoyo gi Christmas in school to asetieko kaka nodwaro. Agoni erokamano. Nyasaye omedriti, Nyasaye omedogwedhi. You are a pillar to our home. Mother, you are more than a mother-in-law. And for kaneno mother-in-law, kane pod en strong. To nyithindo tuo goyo to wadhi kod osuptal. To nyisa ni min ber. In kaka ng'ini ti yero nindo. Dog idhi nind dala. Wena nyithindo gi kae. Samoro tuo nyamedore to nindo teri an ang'e kaka ang' na handle gi. Adhi tawe. Adhi tich odong' orito na nyithindo. Ka aduogo atich wabet kode. Jowadwa. Dong' tek. Dong' mogo di nyisi ni an aserito chuori.
ube koro jipanga gi nyithigo uchada beti daon pok notimo mano. Any single time I needed help obo chung koda kaka winjore kendo otimo kaka nyathine monyuol. Samora neno ne uruma kaka manyoro ni awacho ni yawa koro madhe beti ndo koro tugo to eno dwa bet nyaka the whole night yawa makora tim nango to ngisa ni min bela koth goyi akwodhani ma en misikwa wating'o kodi dong mano en jiwo ng'ato to mane mose miya chuny motegno nikech adier to handle nyathi mantie gi sickle cell ok yot. Ibo bedo gi so many sleepless nights, intie gi wasiwasi, intie gi pare, inyalo bedo kata gi mental health ma kichaki yudo be surrounding moro ma ok ber tiyudo ka koro in be ituo to nyathi tuo to gima dhi mbele onge. But they've really given me peace, they've showed me love. I appreciate you. Thank you so much. May God bless you. We are Wilgi, my only sister-in-law. Thank you so much. Ose chunko da mara dear. Adier dhano nyalo jok. Makana sa mwoko kisiku manani yawa. Nikachambi nikiki machande. Poko no loko na toke. Onyisa manani, are you okay? Is that a hospital? Make sure you go to the best hospital. And I thank God for that. Nikech katabeti koro nindo kamano. We are just celebrating. Nyono na temo na dua iwa kitago wachoni. Why? This is a celebration. Gimayo agongi. Nikech she deserved the best. She got the best. Nyasaye okawe sama no pango no kawe. Maybe ne mana mfuano korwa ni mondo wangeni piny kandi inyalo mana wache gimiseneno. You can talk of the past. Lakini gimani mbele nito podikia. Kono sani do wanyalo wangi kaka ne beti odak and every other person kanyalo face such challenge in the future. Anyalo be a very good advisor. Nije nyase kale. Anyalo encourage. Anyalo jiwe. Nyasaye emami ojirieko. Nyasaye kwa siku kumi tonge gimatek. Agoero kamano kabisa bendene grupa mora ndoka iluongo ni Blessed Sisters. Akia kata kagi ntie kamara mara mo ntie to fuafuaya. Ali recognize weru kamano jo kama. Anu chanka kenda to gik moko saliel jalo wimba chini idwa timo mai timo matin ngata chiel. To kan worried. An ka sinso giniti guru kama. Abira ido ka gik moko otim maber kaka dwarore. Dongel mana nguono. Ngado dong di ka wach ni ta ana dhi tija an mawango noko nyaga ngota be an gi nyithindo molega pidhi. Ok ne giparo mano. Ne giparo ni Pamela is one of us oyudo chandruok wachung kode mondo wamiye mjingo obed motegno. Nyasachi mono mondo gwedhu. Machielo antiere gi friends gi colleagues. And sometimes back nago ga mali moro yo kara tenkoni to no chopo point moro mana weyo. Okinya siko katiendi. Nyaki grow kilokori ekinge kaka piny sudo. To kono jogo obiro monialo koda ma obiro chung koda ni Pamela ne wan godo. De jogo ko wacho ni nosewe tich kodwa wan ok walu bang'e. Gibiro magichung koda agono nwero kamano. Mara machielo we ok nyawil gi daktari mosebedo ka konyo beti. Kata obedo no kobiro kata obiro ng'amone Dr. Lugali Amarashia, Dr. Wonda agone giro kamano. They really gave me hope. Kanya thini no obedo stroke ando chunya no se ai ma wacho ni to makoro kuwuothi to kuwuoni to ma to ko ichako gi kanyi. To daktari no se ni Mama Betty, don't lose hope. Betty is still young, she will make it. Obo there mana ni kono gima nyaki nge ni system ne matimo gik moko to bolokore ok bi bedo the same. Na accept na wacho ni sawa. Mo nyisa ni kono gimitim you want to change the school. Kono le nyaka chuno na gole private school, attend special school, mondo accept ni gimo yude no ngato machielo be nikode machal kamano mondo life move on, of which I thank God nikech sama no thoni othoka en grade 9 kendo nyo moro kabisa nyisa ni mam ingeni na candidate uboro na success anyisa ni mama you will make it, you are a bright girl. Thank you so much nikech at least othoka nyono senior ma junior kono mo ni osomo. And another thing manyalo wacho agone entire clan maro minde gijo nyara duto ero kamano. Support manomiya wiyo kunya wilgo Nyasaye mondo gwedhu kamora mora muntie kendo utimne ngama chielo kaka usetimona. Kabi matin a life history mar Betty then last born, fourth born out of 4 siblings. No bedo born on 3rd March 2011 odonga maber kaka gik moko yudo ji wi dongo tuo no goe ma oyudo stroke mo bedo paralyzed give the right side. Wasetemo kaka dhano mondo no wangi made obed maber. To koro kano chopo 2026 ni be awora nono nigi maber Nyasaye ka wapoya nikech kuonde mane odhi kale mane wan gi wasiwasi no sekalo
To the whole of last year, from last year April up to now, nyathi ni poko tuo. Kendo ka ng'iye to ineno ka nyathi ma healthy. Kata mana side mar gine onge go. Ko bet pinti weno ngima. Sa mochunge kineno ni en gi challenge nikech koro konya wuotho maber. To koro ka nochopo on fast, which was I think was Sunday, odhi lemo kaka pile. Kendo nyisa ni mama ano kadwa leo kanisa. O prepare nyamelgi ni mondo kochopo wakinyi sariyo wang'o kosekelo gari ka odhi lemo. To respect kamano. Odhi lemo gi jowetegi giduogo. Kochopo Sunday, Monday, oikoga gige chuth gotieno, and I just prepare breakfast. Onyisa ni ma, anyise ni driver osebiro, kaw crash mondo wadhiyo. To nyisa ni ma, an ok anyal wuotho. Tapenjo kinya wuotho nikech ang'o? Tienda lit. Owinjo ka aol. Then awacho ni to matiende lit to olni. To dhi school nikech ang'o? Sani dhi gona simu ni duogi ka nyathi tuo. Anyise ni ok inyal dhi school. We wateri osuptal, to nyisa ni no. Homework japuonj agno yud nade. To anyise ni no. Agocho ne japuonj. Muna anyise ni tuo ka Nyasaye yie to kinyi dhi kiny. Nwawe kamano. Wadhi osuptal specialist, othiedhwa as outpatient, waduogo. On Tuesday, aneno ka dende ok ber, waduoke gotieno, odhi for admission. Wabet kamano, doctors wacho ni nyathini shida ne, oxygen is very low. Koro gitema mondo gikonye, giyudo kotamre. Ema koro gimiyo wa referral to any hospital mantiere gi gine machines mag ICU. Koro nwawacho ni yawa, watim nang'o? Wacho ni no, Aga Khan, they do offer services mapiyo. Wateri Aga Khan. Okawe gi ambulance ko en mane oxygen. Kochopo joko timo their best. Otamore. Koro kochopo on Thursday, onindo omede remo. Kapiniru on Friday, ochioko owol kabisa. Tanyise ni winjo nade, tanyisa no owol. Gima no nyalo kwayo en mana pi. Chiemo no koro kodwa. To pigni ko miye oxygen luar. Ko duoke oidho. Koro doctors ochako bedo worried. Then daktari onyisa ni mama, nyathini ni waneno kwateri ICU koro. Tanyise ni it's okay. Kama nyalo miye ngima it's okay. Wadhi. Wadhi ICU ka, to koro en mana shida after the other. Mara obreathe matek, mara kiye kadore nade. Ochako riere. Doctors obiro timone maginyalo obedo stabilize. Dakika mabinjo ochako riere. Anyise madeni madhe, kamochopeni, biuru joka ma ukonya bedo joneno. Madhe be obiyo ludo biro. Dakika mathin ochako riere. Tanto kora wacho ni mae to kora awinjo ka ambe awuo. Tawacho ni kaka bende ruoth onge gima nyalo timo. Koro after 1 hour, to ginyisa ni mama we are very sorry. Watemo kaka dakteche tineno gimosetimore. Nyathi osewewa ka okwe. Onge gima nyalo timo nikech thot osingi. Gima no touch I was only one thing. Why now? Why forbid a little soul? Why not me or even any other person? Because anyone knows a bit of hope. Kana kadi no le kata mana secondary mano dwa thieni. Tadu ga wacho ni no. Ja Nyasaye ok struggle katho. En na monge Nyasaye, onga mose yie Nyasaye mose konyi kama ochopeni. To Nyasaye no be waneno berne maje wanene pinga. Dati mango I've released her to go in peace. May her soul rest in peace. Ero kamano. Amoso ganda. Ano, gisechung' koda gi jaoda gi nyithinda gi endi te. Chakre Sunday school to members of the church from down to low to all post mentiere gada. Adoko no erokamano ute. To kachaka medo kanyo. Churches bende tio bedo represented ka mang'eny. Nitie jok molem ni churches mopogore. Manyiso ni kidhi kumo kilemiga, manyiso ni you are like a ambassador. Manyiso ni churches ube adwoko nu erokamano. Okay, machielo adwoko ne baba na gi mama na erokamano maduong'. Gima sekadhe koda kod beti ok anyal wacho mang'eny. Adwoko ne erokamano maduong'. Nyasaye ogwedhwe. Machielo adwoko ne Mama Bella erokamano maduong'. She has stood with me. She has helped me. Despite the challenges mano kadhe, kata mane beti kadhe, onge to antie. Aonge to entie. But osekadho through a lot. Adwoko ne erokamano.
Kachaka medo mana korka Mandela. I'm sorry. Koka Mandela. Hey, I can't nail that kind of money. Okay. Okabi qualities gimang'eny, but achiel kuom kumano bara godo. Friends mine godo. And the colleagues mine godo. Hey. My pages this week you look at Ngijogi. Mark and Ngijogi. I really thank all the friends of Benbella and all her colleagues. Apart from that, and chama mupogore. I really thank Jo Chama Wendote for standing with us all through. Okay, I go now to Joyland School. Kumanibeti Leme. Sorry, I'm sorry. Kumanibeti Some. They handle her just like a flower, Managiwacha. And they are represented here. I really thank you. May God bless all of you. Please, count here to Chumufue. Thank you so much, Mwalimu. Pass my gratitude to those who did not reach. Tell them I thanked them, including the fellow students. Thank you, Mwalimu. Okay, Koro. I want to thank my colleagues. Colleagues don't get up my tiyo godo, but I'm going to tiyo godo. Ana tiyo tije mang'eny. Nachako gi office. To offices be tiye mang'eny. Okay, kata ka kalongo nying ng'ato. Ntiere jok ma setiyo godo in offices ma seneno ka I really thank you. Apart from being the office, manong'eyago koro kabisa en japur. To ka in japur to colleagues gi tiyo godo dong mago jopur. Magi colleagues ga. Ang'ene gin ka okabilongo gite jopur duto man kae. Adoko nuero kamano. Usechung koda en seche moko anaidaya kothe madhi pidho through. No, moko to miyaw. I really thank you. Apart from that, ajam jengo be. Nyalo yude mjengo. Seche moko anyalo bet kaka fundi. Seche moko anja lwedo. Asetiyo kod ji mopogore mang'eny. And they are all represented here. Adwoko nuero kamano te. Omona kata kwa luong nying ji. I thank all of you. Apart from that, ango ng'eya kaka jandara. Ana jandara. Oro kaka jandara ni, atiyo gik ma ringe ndara chiegni te, plus nyaka maloso ndara. Achako gi peng, asetiyo godo. Matatu, mano be pod kagima tiyo ga part time, ong'eya kamano. Apart from matatu, kendo anti lori gi tinga. I know, gise biro nyaka dala to. Kata mane pok obiro ang'eni osechopo kae. Aseneno some of them. Adwoko nuero kamano. Kata ka ok aneno kata moko chopo to ang'eni lwetgi chopo. Magi jok mane meda teko during the time mane beti otho within this 1 week. I'm sorry, kata kaluongo nying to please just thank me. Okay, kora dong gi ma kora kiana wach now. My neighbors. Chakra the next immediate friends. Toke, malo, left, right. Always, they've really helped me, and especially just this 1 week. And such moka pana alonga to nibiro konya teach me that me but get you within 1 week. Ngato biro to tieto wachani ana konya. Tonti mogo support financially. Doko nuero kamano. Okay, Koron, neighbors, you also have Jo Nyabinge, Jo Kingley, and friends na yoga, even from Kibosca, from Dago team, from Otonglo, in between just this 1 week, bit. I really thank you. Apart from that, Tijok Manyaka Lungi Nyingi,
Among the friends, George John Ochieng. Immediately kane winja ni bet your pass on. The poor man tingle to konya tijega mang'eny e seche mane tiyogo. Wantie gi Madam Judy Mwima eno Kiboso. En be kano winja na yudo let kama. To poor man tingle mama kapo ni nitie kamung'e odwokne kamano. Ok en kad gima tieko. Wan gi josiasa be. Honorable Adumo Owuor ne report ni adwoko erokamano. En achiel kuom jok manokwongo biro ka nochopo. Basto wantie gi Honorable Lalo Oraro, I'm sorry, the Speaker of the County Assembly. En be nobiro morito kawan e waduogo mobet kodwa, and he also contributed. Mage nying maluogo te. Sorry. Mano be ente, thank you. Chaka makamana tiko. Koro machielo anan wuod jaduong' Morris Seda. Morris Seda ka jaduong' Kaseda in short. Koro jo Kaseda kumwae. They have really been with us. Especially Nyikwa Seda. They have really been with me, both emotionally and financially. Tokiweka Seda, apani dong Seda benti kumanoae. Ayeko, asidonjo minde, nono koka donjo minde. Jogi te osechung' koda chaka Kaseda through Kondo, Motieki Kominde and friends of Ominde. They did wonderful job. They did a wonderful job. Doko nute. To koro ge mojok mochopo kae ndie te, kata koka luonge list no. Adoko nuero kamano ute. Jok mochopo machiegni. Adoko nuero kamano. Nyaka jok mokowe gimoro amora ma gikowo. Adoko nuero kamano ute. Koro in Betty, so I can just talk of gimoro kaneno Betty to is peace. Peace. En nyathi ma kane roka gi koko matin, mano kende noromo miye oyudo attack. Makane go koko matin ni, kiny to hospital. In Betty, I saw strength. Strength mane Betty ni okada ng'iyo adier with her condition. No, from one hand, from two hands, one hand. To kodo nyalo manage ne look lepagi kama, odia kama, kata wawe alokra kenda. One hand, this other side is not working. Tom chotemo malokra kende. Okana ng'iyo ni nyathi man gi condition ni ma nyalo timo gi. Koro ande kata chunye jajol matin. Ang'eng'e strength mane nyathina wacho ni an dwa dhi mbele. Kanyo to achiel kuom gik. Then the last one is she was a resilient lady. Kanyo to koro kanya explain mang'eny, but an kane beste chopo mare. I never wept. Now I thank you, Lord. Agonye mana immediately. Kata sani be agonye. May Betty rest in peace. Thank you. Erokamano. Hello. Mosuru wada kuom duogo, wich wilo wada ok dipar gik moko te. Kapok adhi mabor, wiya ok nyal wil gi kuma nae. Ng'ato nyaka ne wil gi jothum gi jowadwa. Joka puonja mantie kate joka ma. Chung'uru fuafuaya, ok wawuo wafuafuaya mondo gine your presence.
Kapuonja mane kiwanja tafadhali kamora mora maunti fora foya kama. Ginyenyi kata ngeni moko bose dhi kamora. Uru kamano kuom biro. Nikech kok ni un to kata dinaonge kansa moro dinonyuola ugenya dong. Aya, 1 minute. Cooper please. Jowadwa iwacho ni dag ka ng'ama ong'eyo ni tho to nitie. To be nyaka ibed gi ikruok. Jogo timo wonderful job. Koro winje dipo ka imbi kwale yamo kuom gi chiemoro konyi kaka gikonyo. 1 minute mama. Okay, nanyuola Antina agonu mos ahinya. Karawe nyinga iluongo ni Janet Awuora Kelo. Achung' I represent kaka Cooper, field officer mar Cooper. Kinena tineno Cooper. Cooper idonje gi 200. Oyieni keto in kendi, mama u baba u nyithindo, kachiel gi in-laws gi, kachiel ga nyuondi, tekni lweti ber. Cooper Kenya ng'ar achiel kodonjo 100 ka in gi jaodi 150, kimedo nyithindo 200, kimedo in-laws gi 350 ama 400, kimedo parents 250. Cooper Kenya wachuo sanduku, wachuo transportation main hash, lori gear stand, lao, mochari bill for 14 weeks. For 14 days. Hiyo ni 2 weeks. Ni kweli? Okay. Okadawacho mang'eny an kae kunyalo kawo namba na Cooper Kenya en Kenya mzima ka kuwinje no. Kama kise register kashido yudi igocho wabiro chopo. Ni kweli? Duwer kawo namba na mondo mi adoga bedi. Antiere ka gi forms a register yi. Namba na no be kikawo inyalo gocho saa asaya obedo tieno obedo odiochieng' ane tich. Uwinjo? Okay, 07 03 82 30 15 anuo 07 03 82 30 15 an man kode emomi achiwo namba eruru kamano. Register abend kanisa ung'onwa bobo dong mana gi gimoro achiel very important mae wuon gimoro yawa jok moko kanya wi ok nya wil godo jokanea kapo ni bet ni tuo modhi osiptal kapok achopo kuno kata kachopo taydo nyaka yude jakanea mosechopo kanyo. Adwoko nero kamano maduong'. The same to joka wino ka gimoro timo gin be gichopo to ok ni jogo kende ji to chopo ga mang'eny. Adwoko nero kamano. Koro anto koro awene jo kanisa tabu man ga gone anto ji wil ga koda ng'ama gona kata ero kamano onge yawa. Koro Yesu kende. Ero kamano to the family. Ewa break protocol lo matin pile pile saa 7 owacho ga wach Nyasaye. Yiena uru gi kindeni wakel somo wadhi yudo somo makawuono kaeto bang'e wawero wer achiel kaeto wadonje wach Nyasaye please. Praise God, everyone. Good afternoon. I'm Christine Owia. I'm going to read the Word of God from the book of John 16:33. Wadisome kitabu mar Johana Injili sura 16 matindo 33. It is only one verse, and I will read it in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Asenyisou wechegi duto kubedo kuoma, to uyud kwe. Unune malit e piny, to beduru modhil, nimar an aseloyo piny. Anwoye. Asenyisou weche duto mondo kubedo kuoma, to uyud kwe. Unune malit e piny, to beduru modhil, nimar an aseloyo piny. Amen. Wadonwa wer namba 111 ka wachung' mondo warwak go jayalo. Yesu Kristo en osiepwa. Kamoro achiel. Yesu Kristo en osiepwa, en mogolo richowa. Wan wanyalo kwaye pile, gima ber
machando ka. To nikech waweyo sae, ok walame pile ka. Kwe onge ei chunywa, ber wanyisi Yesu wach. Ka Satani dwaro temu, ka masira makou, chunyu kik oa kuom Yesu, ber wanyisi Yesu wach. Ere ng'ato madikonywa kuom masira ma e piny. Yesu emong'eyo nyawa, ber wanyisi Yesu wach. Wan wanyapuonjon to pile, richowa ohingowa. Lwandawa em Yesu kende, ber wanyisi Yesu wach. Ka owadwa dwaro we, waber wanyisi Yesu wach. Enorwakwa enokonywa, enomiwa chuny mamor. Tukae, akwayo gi muolo ni sama wadadhi e wach Nyasaye, let us respect God. A lot of movements koro wawe, kata ndiko mane toka ka mikao nambani, we can do it later after listening to the word of God. Nikech wakelo wach makelo ngima, wach Nyasaye maduong' mochweyo dhano, wach Nyasaye mamiyo wabedo gima wan. So I request movements mang'eny mondo odong' matin, mondo wawinj wach Nyasaye. Gimuolo mang'eny yienauru mondo aket jatich Nyasaye madhi miyo wach Nyasaye ka Pastor Daktari Eunice. Welcome, mondo wadhi e wach Nyasaye. I don't know where Eunice Terence is. She was supposed to help us in translation. Eunice ametoka. She's coming. Okay. Shalom. Pwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusalimiane hewani. Wamosre uru kache. Nyasaye ber. Seche duto. God is good. And all the time. Sure. I want to thank God for this opportunity. And I also want to thank God and each and every person who came to share and celebrate this life. The Bible talks about mourning with those who are mourning, and to rejoice with those who are rejoicing. So if we fulfill the Bible, the Bible says we will be blessed. So tell your neighbor you will be blessed because you came. We want to also thank God for this family, for taking good care of Betty. I was seeing her each and every morning, being brought to the church. And I would just wonder the discipline that she had, and the consistency that she had, where she would come each and every morning, very early,
And we thank God because our labor is not in vain. And when I stand here, I know I'm standing in the burial of someone who knew God. She was young, but she knew God. And I thank God that she was there to graduate in our cadet class. Cadet class, and that showed how she was. She went through that class, irrespective of the challenge that she had. So we have a testimony of Betty. Hallelujah. Amen. And may her soul rest in peace with God. I want to share briefly and tell someone, tell your neighbor. Look at him. Do you know him? If you don't know him or her, take 1 minute to know him. After that, now let's come back to the service. There's something that I want to talk about, and it is something that disturbs all of us. Understanding God's will. Just turn to your neighbor and ask him or her. Is understanding the will of God easy? I tell you, it is something that is complex. We can't understand the will of God. It is so painful, but it is the will of God. Sometimes you see people go through difficult times. Sometimes it is just pain. If we take an example of Betty, she was going through pain. But did she deserve it? Did she really deserve it? The will of God. We can't understand. It is complex to understand the will of God. It is the hardest part as a Christian. Because one thing we know, God is love. And He's a loving and a caring master. And as a Christian, we go through all this. Understanding it is just hard. Hallelujah. Amen. Very hard. Because it happens to those who are not born again, it happens to those who are. It happens to the house of people who are pagans, and it happens in the houses of people who know God. Understanding the will of God. And this is where we have a problem. Because we can't understand this. Pain come, trouble come, and we expect that a loving God will erase it from us. Will pass it away from us. But it happens to us. And we find that some people are saying, there is no God. Because they've passed through issues, they've trusted God, but it is not happening. And sometimes you're also here. It is complex to understand the will of God. But it is better for us to be at His feet. Just like David one day said, it is better for me to fall in the hands of God than to fall in the hands of men. Because men will not show you mercy. But God is a merciful God. He is a gracious God. He will give us a heart to be able to understand. He will hold our hands when we are passing through tough times. And He will help us to understand. Just the way the parents of Betty can now say,
that actually it was hard. But God was there. God gave them the comfort to be able to understand His will. And when we go to John 16:33, Jesus is telling us something. And remember, Jesus was on earth. He went through trials. He went through tribulations. He had the power to say no. He had the power. But he submitted. So that he can be able to see and to help us to overcome as well. And because Jesus understands, because he was on earth and he went through the tribulations and trials, when he speaks, we can listen. Because he can identify with the troubles, the pain that we go through. So he's telling us, in this world, you'll face trouble. You will face it. But remember, I have overcome. And because I have overcome, you are an overcome. You are an overcome. The pain that will come, the trials that will come, the temptations that will come. Remember, I was there. Remember, I went through them. And remember, I overcame. And now I am seated at the right hand of God. Hallelujah. Amen. What an encouragement from our Savior. What an encouragement. That we can rely on His victory. We can face trouble when they come. We can face them with confidence. Because we know we have God on our side. And we know the battle is already won. The battle is already won. It is not something that I'm winning now. The battle has been won. For me and you. Hallelujah. Amen. We can rely on Christ. Remember, trouble is guaranteed. Whether you are a Christian, whether you are a mchungaji, whether you are a pagan, trouble is guaranteed. Because we are in this world where trouble is, where tribulations are, and where we can face temptations. Only in heaven is where we will be drinking milk and honey. What a menu in heaven. Milk and honey. Amen. And singing only. Praising God. Lakini hapa. Kizungumkuti. Trouble is there. Because we are living in the world. And how can we escape it as Christians? The Prince of Peace is here with us. The Prince of Peace is here with us. His name is Jesus. The Prince of Peace. A wonderful counselor. A mighty God is with us to help us and to give us peace. He said, I will not give you peace as the world gives, but I will give you peace that you cannot understand. That peace is only found in Christ. Irrespective of situation, irrespective of the pain that you're going through, His peace is assured. As a Christian, take courage. When trouble comes, take courage. Know that God is with you. Know that He is there.
Don't start looking for, hey, what did I do wrong? What did I do wrong to deserve this? It has come. Look for help. Take courage. God is with you. He will see to it that you overcome. Hallelujah. Amen. I know the enemy will start telling you, you did this, you did this. So that he brings guilt in you. Don't allow the enemy to give you guilt. Trust in God to help you. Hallelujah. Amen. We share in the victory that has been won. Jesus is our elder brother. He has gone through it. We can as well. We can move with that power, with that authority that he has given us. What can I do to move in that authority? Shift your focus. Shift your focus. Work on your mindset to focus on God. Don't focus on the trouble. It can be sickness. It can be any temptation, any kind of. Don't look at it. But look at the author and finisher of our faith. Look at the author and finisher of our faith. Who is able to fight the enemy on our side. Hallelujah. He is able to fight our battles as we wait on him. Hallelujah. Amen. Tell jirani yako, shift your focus. Shift your focus from trouble to Christ, who is the author and finisher of our faith. And when we shift our focus, we invite hope. Because Jesus is our hope. He will give us hope for a better tomorrow. He will give us hope to know that tomorrow will be better. He will give us hope to overcome. And he will give us hope to see him seated on the throne. Hallelujah. Amen. Let's shift our focus. Romans 12 talks about renew your mind. Renew your mind with God's word. When a situation comes, look at what is God saying in this situation. Because the Bible has recorded every trial, every trouble, and how to overcome. So look at what is God saying about this. When Mama was talking about her prayer last minute, and even Mama Betty said it, that they asked God for peace. And that is the most important thing. Because it has reached where there is nothing you can do. Understanding God's will. There is nothing you can do. You will run up and down. There is nothing you can do. The answer only comes from him. So if we can realize that understanding God's will is terrible, is hard. It's a mystery. We can't understand. But we can rest. We can rest under his shadow. So that he can give us peace. Hallelujah. Amen. As a Christian, get encouraged to maintain a realistic, hopeful attitude towards life. As a Christian, maintain a realistic and hopeful attitude towards life's problems. Because they will come. They will come. Remember,
Parnia. God has won it. Yes, no seloyo. Jesus has won the battle. Kristo bino seloyo lweny. No matter how hard understanding God's will is, Kata bende ng'eyo dwaro ma Nyasaye tek kamano. He will say, wabiro wacho, let your will be done. That is where our peace is. May May God help us. May God help us. Barikiwe sana. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu anapokaa chini, ya kwamba kwa kila jambo tumtegemee Bwana, atatupa amani mapini ya kunyalisema loa wa kunyali chiwo. Wale wagolo sadaka kendo kwa yenu mondo wayudi gili golo sadaka ka kwaya hiko regi pako Nyasaye. Ni wakati ambao tunataka kutoa sadaka zetu, na tunaomba tupate kitu mahali ambao tunataka kuweka sadaka zetu. Tonikechika and God and kama Oga Joremati, tutakuja kwa utaratibu, na utaratibu itakuwa ni hivi: wale ambao wamekaa hapa wote ni watatangulia, wanatoa hapa. Unakuja kama unataka kumsalimia mama, unamsalimia, alafu tunafanya haraka, alafu baadaye tunateremka hapa chini. Pia mtakuja kwa utaratibu, tusianguke tukileta sadaka zetu. Baadaye watoto wetu watakuja, alafu baadaye tutamalizia na hao, kwa sababu bado tunataona wanafanya registration, watakuja baadaye. Kwa hivyo kwa wakati huu tunaomba ni mondo wayudi gili sadaka moro, mondo wagon sadaka inakuja. Wakati tunapongoja kwaya, tafadhali tumtukuze Bwana na wimbo moja. Wapako Nyasaye. Wawacho kama kanitie wendo mapoko chiemo asatin to kanyo be mwadwa dhi yike wakwayi ni idhi chon sani samigolo sadaka ni idhi ane pok wendwa moro chiemo mondo mi wabed gi nafas mwalo kacha. Aeto sama wabiro dhi mwalo kacha to wadhi mos nikech kik wapong' yo, nikech yo tin, kik wapong' yo kama wabiro kade. Kumano ka nitie ng'ama pok oyudo konyruok, please roll down bang' sadaka. Amen. Kik idhi e chiemo gi sadaka, ikel sadaka kaeto koro idhi e chiemo. Wale ambao wamekaa hapa mbele, tafadhali tunaweza kuja tutoe sadaka, alafu tunarudi kukaa, alafu baadaye tutateremka hapa chini, tunapanda kule juu, alafu tumalizie na upande huu. Tulete sadaka, alafu tuteremke chini, sadaka zetu.
Haya, tufanye tusonge haraka haraka, usikawie sana tafadhali. Omaine kataka jichemo kata data mi hata niweke hapa dakika 2 tusalimiane tukipita. Imenye kataka jicheme kata, si ndio? It's very important. Haya, kitu bado tusonge tafadhali. Wakalura kala pio. akachia toka loko. Tusonge mbele, tusipige story tafadhali. Kwa gomba kawatimbe pio. Wanigikar sadaka morobe pinika cha jomo kunyari giro malo. Kar sadaka moroni pinkanyo. Openja ne ya. Wadu de molo kancha na wadu de molo kaya to. Na ito chando watu wadu meleng. Wadu meleng bore. But don't give me another lane. Don't give me another lane, man. Haya, tusonge tafadhali, tusonge. Tusonge tusigongane hapo. Haya, wasudura wacheki. Jomok nyali do malo ka. Sadaka moroni pin malo kacha. Aha, wadura dia watimura tema mondo wakali. Tukimaliza tu hivi tunataka haya, wakalura kala. What we'll do still. Hii ni gani? Amen. Sasa hii kepo hii nini marehemu? Ndio. Kwa ikauma. Haya, tupite tusonge. Nini kimani machivu. Tusonge. Sasa unajua they are listening to what we are doing here. Sasa na wachanji nini? Nawahitaji familia hapa kwa ajili ya maombi. Ukigola Aha. huku ndio itakuwa kwaya ngene ngiro kolumaru. Kidi monta jikocha. Tingi ginyu, tinga ndio pia. Ita
watie kanyo. Are you promoting someone? No. No, no, man. It's okay. I mean, hold on, man.
Go back then, urudi nyuma. We are live. Solve the problem. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hapa si ni moja tu. Can you come this side to capture give you guys come. Because that's also very important. You know that. I hear you. You can set your camera. Yeah, I can. To zoom, set the phone. One, two, 1, 2, 1, 2. Yeah, we are good. One, two, mic check. To mic check. At the graveside. Coming to an end.
Kau mana kau last year? Wakero kaka ni the president was supposed to perform for 20,000 streams. People view. Yeah. Who is even this? This is not the original. This is not the venue. Did you record? Yeah. Under confused. And for that day, $70. One day. Only the quality can I can. Na poga anasema upload katika YouTube. YouTube no YouTube na 2,000 views. So check when Nicolas stream live. Amen. Yes.
chieng' moro nomwa, chieng' moro nomwa. Wadhiuru Sayun, kama ber malo e polo. Wadhiuru nyaka Sayun, e dala maber ma Nyasaye. Akoro Ruoth Yesu oloso kadakwa malo, oloso kadakwa malo. Chieng' moro nomwa, chieng' moro nomwa. Wadhiuru kama ber malo e polo. Wadhiuru nyaka Sayun, e dala maber ma Nyasaye. Wasome chakruok sula adek. Genesis chapter 3 verses 17 to 19. Eka Nyasaye nowacho ne Adam niya, okwong lowo nikech in, nimar niwinjo gima chiegi nowachoni, michamo olemo mana kwedi ni kik icham. Koro inibed kitiyo matek kuom ngimani duto, mondo lowo onyagni chiemo. Enonyagni kuthe gi riegni kod buya, kendo inicham mana alote ma e thim. Inicham kuon gi luya nyaka idog e lowo, nikech kanyo ema nogolie. In lowo, kendo lowo ema nidogie. Tho ma wan godo kawuono en tho mobiro nikech nene ok wawinjo, Adam ne ok owinjo chik mane Nyasaye ochike, kendo gigo mane Nyasaye okwaye ni kik otim ema nodhi otimo. Mano miyo Nyasaye nokwong'e ni ok nobed mangima nyaka chieng'. Kendo kwong' mar Nyasaye no ema oluwowa nyaka kawuono ni, nikech kama wasomo nowacho ni koro inibed kitiyo matek kuom ngimani duto mondo lowo onyagni chiemo. Mano kwong' mane Nyasaye onyiso Adam, kendo adier king'iyo ngima wan godo kawuono ni watiyo matek ni mondo eka wachiemo. Kendo owachonwa kar 18 ni enonyagni kuthe gi riegni kod buya, kendo inicham mana alote ma e thim. Mago gik mangima wantie ni wayudo e kinde ma wangima. To gima aparo ni binadamu winjo wach Nyasaye aparo tobe gitero. To kaka Adam nosetimo marachno, Nyasaye koro nokwong'e ni nyaka to tho. Omiyo Nyasaye nokwong'o lowo kowacho maber ne Adam e verse 19 kama orumo godo no, ni inicham kuon gi luya nyaka idog e lowo, nikech lowo ema nogolie, in lowo, kendo lowo ema nidogie. En gima wadwaro
Chieng'no joma nosetho geno kuom Ruodhwa Yesu, gintiere duong'ne male ndalono. Chieng'no joge moseyier ginichokre e dalano, ka iluongo nying joma lenda bedie. Ka iluongo jomolocho na bedie. Ka iluongo jomolocho na bedie. Ka iluongo jomolocho. Ka iluongo jomolocho na bedie. Watiuru gi kinda e kinde wandalo duto, walanduru herane kuonde duto. Eka chieng'no mangima ogi kendo tich nenoru, ka iluongo nying joma lenda bedie. Ka iluongo jomolocho na bedie. Ka iluongo jomolocho na bedie. Ka iluongo jomolocho. Ka iluongo jomolocho na bedie. Yesu en jakwadha ok nachandra, omiya yuweyone. Elo mang'ich otelona, e dir pige mokwe. Loteni yot kendo ting'ne ni yot, ang'eyo ma otelona pile ka pile, ka pi mangima chwe.
tineniyo ang'eyo ma otelona pile ka pile mangima chwe kata alo kadhi e yoto okana luor gimoro nikech in koda kendo mar wachi oya loteni yot kendo ting'eni yot ang'eyo ma otelona pile ka pile kapi mangima chwe adakwamani e polo adakwamani e polo kama jakony marwa odakie kama jogo maler ok notho chagingini mamaknoru kama tho ok nitie kadakwamani e polo osiepe duto nobedie osekawo motelo nyimwa iwereni rodwaro mami kadakwamani e polo to wendwa wawiru kadakwamani e polo kamari nitie e polo kadakwamani e polo koro agombo bet kanyo kama jogo beyo gimorie wala ai kuya marwa ka kendo wanapake adier kwe kadakwamani e polo kamari nitie e polo kadakwamani e polo owetewa mang'eny nitie bende ritowa moloyo ok wanawere chuth kendo nga wanodak kanyo nyaka chieng' e polo wanodak gi Yesu e polo wanodak gi Yesu 166 Gorelo Makini Jamani Southwest. Yes,
man malo, Nochimano leyotoke Satani, Onge mati nilimodagi joge, Hallelujah,
salama, ndiye mwamba ni salama, yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha, yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, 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 furaha Bwana, ni furaha, ni furaha katika Yesu Bwana, ni furaha, ni umoja katika Yesu Bwana, ni umoja, ni umoja katika Yesu Bwana, ni umoja, upendo Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni kuenda katika Yesu Bwana, ni kuenda, ni kuenda katika Yesu Bwana, ni kuenda, ni amani Bwana, ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, faraja katika Yesu Bwana, ni faraja, ni faraja katika Yesu Bwana, ni faraja, anaweza, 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 yelele, yelele, anaweza, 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 yelele, yelele, anaweza, kimbilio, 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 yelele, yelele, kimbilio, anaweza, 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 yelele, yelele, anaweza, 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 yelele, yelele, anaweza, namba moja, namba moja, namba moja, yelele, yelele, namba moja, ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu, yelele, yelele, ni mwalimu, salama, salama, rohoni, salama, rohoni mwangu, nionapo amani
my good. Jamani, flowers keturu, please. Keturu. Chwachwa kanyo. Why you do somo? Ji mang'eny kuom joma osetho biro chier. Moko kuomgi nochier miyud ngima mochwere, to moko noyud wich kuot kod achaye mosiko. Hallelujah. Nitiere tho jowete. To nitiere bende chier bang' tho. Chier nitiere bang' tho ema Muma wachonwa ni ji mang'eny kuom joma osetho biro chier. Moko kuomgi nochier miyud ngima, to moko noyud wich kuot kod achaya mosiko. Nyasiwa ma waketo kanini, ka iwinjo gine neno mare, Kristo Yesu kaka ngimane kata kaka jakony mare. Bende omiyo ineno ka nyithind chieng' kene en ngima mochwere. Wan dhano nyo wanene kaka nyo wanene ka en e pinywani, kod yie mare no, Nyasaye be nyo nene kamano. Moko noyud wich kuot kod achaya mosiko. Jogo mane oyud ngima mochwere gi jogo moseyie kuom Yesu Kristo kaka jogo mabiro chier kuom wich kuot kod achaya mosiko kaka konyruok margi. Omiyo wan ma wan kaka kawuono ni, wang'e ni ka wayie kuom Yesu Kristo, ka chieng' moro idhi nyume Gehena kocha, kendo kuro nitie ywagruok mapok odwaro ni wadog malo. Waduogo ni erokamano. Waduogo ni erokamano nikech Nyasaye ma jadiera. Kendo waneno kisetelonwa nyaka wachope giko. Wakwayo ni kata kwatero familia ot, pod mondo idhi kodwa nyaka ang' gik moko duto rum, nikech alamo ka yie nying Yesu Kristo Ruodhwa. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching. This is Tunyo Nugget TV for live streaming. You can reach us on our number 0717
872-883. 0717-872-883. Where God rest our very own Betty Priska in peace. Yeah, man.